Chunya odendo Nyasaye mantie gi teko, Nyasaye mapok orem. Piny gi gige kalo, to Nyasaye osiko manyaka chieng'. Yiena walem kodi mondo asom kodi muma, ibende somo koda, walemo. Wago erokamano Nyasaye maratego, Ruoth ma jang'wono, Nyasaye ma jadiera, Nyasaye manyalo gik moko duto. Isekela television mari Lolwe, asayi wuoro maler kaka jatichni. Atango ni lweta nono, Baba, winje ywakna, winje kwayona. Igwedhi station ni Nyasaye, giji duto matie iye. Igwedh jatelo Nyasaye, igwedh wuon gi wuoro maler. Wan be kawayalo ka, igwedho Nyasaye. Yaw mbap piny TV ni, timi gik madongo. Erokamano ne thuolo momiwa mondo wayal wachni, mondo ji duto te obi e piny ruodhi Nyasaye. Baba, tim gik madongo. Nikech ji mang'eny are against your word. To kawuono wuon TV ni oyie mondo wayal wachni, Nyasaye gwedhe, itim maber. Ji duto mabiro neno TV ni sani, Nyasaye mi mondo giwinj wachni matut. Migi wach, migi chuny mar winjo, migi lokruok mar chuny. Imigi winjo malach kendo chandruok ka chandruok mar ng'ato Ruoth mondo itieki. In jadiera Nyasaye, pok oyude ng'ama chalo kodi. Erokamano nikech in mantie e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Adwaro mondo wasom kodi muma. Johana 3. Johana 3 matindo 16 wacho niya. 14. Kaka Musa noting'o thuond mula malo kagin e thim, e kaka ibiro ting' Wuod Dhano. Kumano, ng'ato ka ng'ato moyie kuom Yesu Kristo to biro bedo kod ngima mosiko manyaka chieng'. 3 Wes 3 wacho niya, Yesu nodwoko kawacho, nawacho ni adiera, ni ng'at monyuol kuom ringruok en mar ringruok, to ng'at monyuol kuom roho en mar roho. Kumano ka ok onyuoli kuom roho to ok inine piny ruodh Nyasaye. Amiyo Nyasaye duong'. Muma wacho ni kaka Musa noting'o thuond mula malo e thim, ong'awe e yien thuol mar mula, e kaka ibiro ng'aw Wuod Nyasaye. To Yesu kong'aw, to gik maber matimore, nikech sama ne Musa ong'aw thuond mula malo, thuond mula, to muma kod mari wacho ni ndalo no Jo-Israel ne nie thim ka gichandore, to thuonde ne kayogi. Koro ka thuol kayogi e thim to githo, to Nyasaye ang' wuoyo kod Musa, to koni Musa winjo, kik Jo-Israel tho, kaw thuol mar mula ting'awe musalaba. To Ja-Israel moyie mong'iyo thuond no, mane musalaba thuond mula no, ok notho, kiri mar thuol ok nonege. To muma wacho ni mane kaka Musa notimo. Musa ang'o kaw thuond mula moketo musalaba malo. To Ja-Israel ka Ja-Israel mane thuolo ka thim ka mondo tho, ne ok nyal tho nikech ne gin gi chandruok monge ng'ama ne nyalo konyogi. Nyaka kawuono, imbe mayalo nini, in gi chandruok ma kaka inyalo timo onge. Adier in gi chandruok. Kame kaw chandruok ni terie onge. To mae momiyo ndiko wachonwa ni kaka Musa nochungo thuond mula e thim, maka Ja-Israel thuolo kayo to ong'iyo thuol mane musalaba malo cha, to kiri mar thuol mokaye rumo nikech teko mar thuol mane musalaba cha nigi teko moro moloyo teko mar kiri mar thuol. Mago mana honni ma Nyasaye timo, nikech thuond mula en gima los kata gi plastic, ok onyal timo gimoro. To nikech Nyasaye mogolo oda, gino timore. An ka mondo wachni ni Nyasaye dwa golo oda sani, ni gimoro amora mosebet ka sandi, Nyasachwa dwa golo oda. Tinende ni Nyasaye osebiro mondo gol oda. Nogolo oda ne Musa e thim, mondo Musa ochung thuond mula, mondo Ja-Israel ka Ja-Israel ma thuolo kayo e thim, kogo wang'e thuond mula, to kiri mar thuol mano kayogi rumo, to korumo, to Ja-Israel dhi nyime gi wuoth obet mangima. Tende ni Nyasaye kogolo chik, to chik Nyasaye ok kwam.
kendo chik Nyasaye nyalo nene ko weth adier kata ka koro wawuoyo kodi sani tik iwinjori ni thuol mar mula gimolos gi plastic kata mutwe gi nanga molos sa kido mar mula kido mar thuol molos gi nanga aso kete baw malo ni ka Israel oneno ni to kiri mar thuol rumo ok nyal rumo to no rumo nikech Nyasaye no golo chik moa kuom Nyasaye nigi teko kendo chik moa kuom Nyasaye nyalo koni ni chung ka sigingi kama tibiro neno gik matimore tichung adier to gik madongo timore ing'eyo ni nikech chik Nyasaye nigi teko nomiyo Nyasaye onyiso mana Musa ni ang'o miting'e lweti ka koro namo dino ne gi Farao belao gi koro kuma gichom gi kia to chik Nyasaye no penje na ang'o miting'o to andika wacho ni no ting'o mana luth moro to Nyasaye koni koro bole ane piny to ndiko masomo kod misomo wacho ni sama no bole piny to dholuth no lokore thuol to Nyasaye nyise ni koro make gi iwe to ni ka Nyasaye nigi chik madongo no mako thuol kod iwe ma thuol no duogo bedo luth to Nyasaye koni kaka neno timere no luth no emi chwadgo nam to nam biro kelo yo tiene ni Nyasaye kogolo chik to ng'ama kale nyim e tok chik Nyasaye onge kendo wawach ni kikale tok chik Nyasaye to in emi rumo sama ne Ruoth Musa okonyo gari mane ting'o sandugu muma ka dhok onyono bugo to teng ondekni sandugu muma ondekni to ang' Ruoth Musa odhi okonye Mumba wacho ni Nyasaye no pang'o Musa gi kanyo motow tene ni ikalo kuom chik mar Nyasaye koro chik Nyasaye timo dwaro Nyasaye to chik dhano timo dwaro dhano nyiso malong'o niya chik Nyasaye kowacho ni onge ng'ama koro tho bedo giko mar tho yani full stop gi dho wasungu to mane kaka timore an ka mondo nyisi Nyasaye dwa golo ni chik ngimani ima pok oting'o nyathi nyaka ne ruodhwa dwa kelo chik ibiro nyuol kansa mosechami mosewang'i to onge lokruok Nyasaye dwa kelo chik sani nyaka changi nikech chik Nyasaye wacho niya ni Nyasaye iluongo ni Jehova Rafa nikech no chango jo Israel thim chik Nyasaye bende wacho niya ni moriemo mag Yesu no chango tuoche wa koro kawuono wan kod chik maduong' moloyo chik te ni Jehova en Rafa moriemo mag Yesu no chango tuoche wa koro wachango sani kuom tuo mora ma jichien okelo obed wich machikore obed pressure obed wang' modinore obed wang' malit awacho niya kata obed athma to wan gi chik ma Nyasaye okelo ni luonge ni Jehova Rafa jal mano chango jo Israel thim moriemo mag Yesu no chango tuoche wa koro kawuono chik obiro maduong' moamalo ni Nyasaye dwa chango gimora mosesandi wan kod mier ma jachieno nyone piny ber onge completely onga totally yani onge gitemo adier gitemo kaka ji to ok nyalre to Nyasaye ni kod chik maduong' kawuono ni en emonyalo chango dalano omiyo chake ni Jehova Rafa muma wacho ni kinde mane Musa chungo Thuond Mula e thim ne Israel kong'iyo thuol to kwiri mar thuol chango to kawuono wadwa chungo Yesu wuod Nyasaye e musalaba Kalvari muma wacho ni kana ene musalaba to ng'amo ng'iyo musalaba to chandruoge rume musalaba kanyo en oduogo ka en nono to chandruogno Yesu kawe musalaba dhigo koro kawuono saber mondo wang'i Yesu Kristo e musalaba Kalvari ji mang'eny paroga ni ka Yesu notho ma Yesu chier ma Yesu idho dhi e polo to koro teko Yesu ruma kuna kitu kama hiyo kata kawuono kiyie mondo ng'i musalaba mar Yesu ja Nazareth to ibiro neno gik madongo matimore amor nine ane piny Mombasa na neno Nyasaye gi wang'a kaka Nyasaye golo jochiende nyaka jin mo to jinni benie Mombasa to dhako ni benie Mombasa en gi nyathine ma wuoyi mangwero matinde ka to owadgi ma owadgi dhako ni ma odgi fie omeo kaka chwar nigi mtoka mikia kwanne kara matokni negi okelo gi piny ruodh mudho koro ochiwo nyamin gi chage nyathine mondo cham rembgi mondo mwandu ka omedre taworo Nyasaye makobiro gi teko mang'eny to nyalo wuoyo teko mag piny ruodh mudho Nyasaye nogolo kuom dhako cha jochienda 16
kamoro kele nikech no orgi mondo gicham remb dhako nta dieri dhako ni rembe rumo to nyathine rembe rumo gini medo gi meda remo yani gini medo gi remo to nikech owadgi ma odgi nyathigi ma wuod min emotimo mano ok dwar berne kendo dhako ni ne lich ma dendo lokore ratong nyaka nyathine ma wuoyi dendo lokore ratong agone ruodhwa erokamano. Ekasema ne wawuoyo kod Yesu misinga ma wabiro wuoyo go sani umamira tego wuod Nyasaye uchiero latho wuod Mary wuoyi makayo mokwongo ne min ne waluongo Yesu no gi tekone mang'eny tekone ng'eny to Yesu no lor gi trela maduong' gi gik madongo iye ekano chako dado juchinde ma nyodho remb dhako ni achiel kachiel giwacho to gidhi Mama kuni juchindo wayo te chin ma Mombasa mano orne makanya kuni chako gochonge piny koro mateko mar juchindo serumo to wachunge wa makobade mondo gochonge piny to dhako chopo ngiro maler ana wuoro Nyasaye okuni juchindo magin sano to waro mato sano to mongtak maro maler sano to warugo masani ji mang'eny ok yudro maler to Nyasaye no timo ng'one piny Mombasa maneno ka dhako cha oponge teko maro maler winji samane rose pongo dhako cha to ro wacho na niya moko pudo dong kuom nyathine ma wuoyi hekan wamo nyathi ma wuoyi pare ro pongo ng'ato sano to ro chako koro sano mane Nyasaye mang'eyo mane Nyasaye mang'eyo ekane wakawo nyathi to samana keto lweta kuom nyathi monda gol ju chinde manyonyore mo kuom nyathi to nyathi to koni mimi ni soso yake mimi tuwa chokula nitarudi tena nichomeka moto inanichoma sitarudi kwa wewe mtoto tena na neno Nyasaye mangato nyalo neno kod wang'e ma nyathi oduogo ma kaje chien choso ywak mo wacho ni mano da en dagi to no ore mondo cham remb nyathino to mach wang'e moko chako duogi nikech by the time mano wachako lemo nyathi to na kawo teko mar mach maro maler mar wako kuom nyathino kora we majno mondo wang' eka koro mama dayo wacho ni en dagi to mach wang'e apako rabi wuod Nyasaye misinga maduong' saming'iyo Yesu msalaba Kalvari to duto te nyalore koro ka penje samaja chien chose ywak mogo nduru mokoni ko chako duogo we nyathino mach wang'e kanyo apenje ni to ng'ama nori to yiena ni tiende ni osedhi mapach nyathi choduoge ngimane agone ruoth erokamano neno gik madongo to kata kawuono wabiro nene gik madongo go wabiro neno kech mag gik modwaro mondo wane Nyasachwa nigi teko te Nyasachwa nigi loch te Nyasachwa nigi nyalo te Nyasachwa onge gima chung' e nyime mowe kochung' mochung' ne mobiro gi fujo Nyasachwa biro gi fujo mochung' ne mobiro gi fujo mogo ndima kalkocha ok chak dong kendo onyalo biro gi machine to rege matindo mogwe kucho mochal kod buru Nyasaye nyalo biro gi mach to wang'e tetete bende Nyasaye no nyalo biro gi mor polo nyalo biro be gi mil polo to bende nyalo biro gi yamo mar ugwe to bende nyalo biro gi gik mopogore mondo tiek teko mar piny ruodh mudho man kanyo Umiya Nyasaye ma Nyasachwa nigi teko mang'eny mondo tim gik madongo kune mana winje kiwacho ni sama ya wika Petro gini nodhi mondo mak rech to rech no tamo gi mako to ka Yesu sieko to penjo gini to en dakika di nine uruyo piny to onge gima mako ni tole na ekena winjo ka jelo wacho joma ne biro mako rech no kricho yie bende ne ok rach kata ndai ne ok rach gima ne rach ne en gogo koro in bende winja ka gogo mar ngima ni rach to wakano Yesu wabiro luoko gogo no sani wakano Yesu Kristo manyalo luoko gogo
gimora mora mosekethore kata sama wuo koni ni imara mini poko kethore. Wi malokore ne kono poko kethore. Dala umok dwari ni poko kethore. To wakelo Yesu mabiro luoko gogo. Mondo gik ma jachiene plan mondo kethre ok no kethre nikech teko man kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Mama masomo wacho ni Yesu nodwoko ka wacho ni adiera wacho no. Onge ng'ama nyalo donjo piny ruoth Nyasaye ka ok onyuole nyuol manyien. Onge. Ere kaka ng'ato nyalo nyuol manyien? Ng'ato inyalo nyuol manyien koyie kuom Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Inyuoli nyuol manyien. Koro sama ng'ato nyuol manyien, wan kod weche adek mopogore manyaka bed kuom ng'ama war kata kuom ng'ama dwaro Yesu. Wan kod bedo nyathi Nyasaye. Ka Yesu oyudo dhako cha kaye chwori ga 12, to gima nomiyo Yesu otimone ono, Yesu noluonge ne nyara. Tiene ni notime obedo nyathi Nyasaye. Koro wan gi ng'ama inyalo kuongo tim kapok otim gimoro amora tikwongo timi ibedo nyathi Nyasaye. Asto wan gi ng'ama waro nyaka gik moko adek timre ngimani. Timi nyathi Nyasaye ok nyis no wari. Koro wan gi ng'at miwaro. Warruok tero ji korka loko chuny. Ma ng'ato winj ka ngimane machon oweye. Wan kod ng'at machielo, ng'at mar adek, to be born again. Ng'ama nyuol manyien. Ng'ama nyuol manyien en ng'ama osetimo bedo nyathi Nyasaye asto rado gi warruok mar Yesu ja Nazareth. Warruok magolo richo, warruok madoko ngima dhano. Asto wach mogik en ni koro yudo nyuol manyien. Ma Johana wacho ni anabatisho gi pi mondo nyis ni oseloko chunyu. To jal moro biro bang'a ka mabiro batisho gi mach gi Roho mondo nyis ni nyuol manyien. Koro gik moko adek gi nyaka timre ne ng'ato. Itimi nyathi Nyasaye, iwari, asti nyuol manyien. Adek, maka onge kuomi to an ka ruoth okela sani mondo nyisi ni gik moko adek ka onge. To katigo Bwana asifiwe to nono. Inyalo penjo ni owuoyo nade nikech ng'ama war e ng'ama nyuol manyien. Owuoyo nade ng'ama war emotimo bedo nyathi Nyasaye. Hapana. Yesu okwongo timo obedo nyathi Nyasaye. The first thing ma Yesu nokwongo timo kuom dhako mane yie chwori ga 12 nokwongo timo bedo nyathi Nyasaye nikech ka Yesu luongo wacho ni ng'ato mula tikone na hapana ji ng'eny ni hapana ng'ato mula awinjo ka teko mar chango wuok. To mama charingo ka duogo ka tetni. Koni japuonj ane mamuli. To Yesu kone ni nyara. Tene ni Yesu nokwongo time nyathi Nyasaye. Heka no chango. Ne okunyal chango kapok otime obedo nyathi Nyasaye. Muma, mano muma. Sama Yesu notime oduogo. Gima ne Yesu kwongo dwaro, ne dwaro bed nyathi Nyasaye. The first gima no kwongo timone ni mondo kwongo bed nyathi Nyasaye. Koro gik madong. Asto kisebedo nyathi Nyasaye to koro nyaka wari. Ka ng'ato war to ngimane machon okalo. Ma Yesu wacho e Jo-Korintho ni ka ng'ato ka wadak kuom Kristo to ngima manyien ema wachako gi Kristo to ngima machon osekalo. Tiende ni ka ng'ato war to ngima machon kalo to rwako ngima manyien. To ka ng'ato obedo born again, nyuol manyien. Nyuol manyien ka eme yudo Roho Maler.
ka ng'ato timo nyuol manyien, eka jali nyalo yudo teko mar Roho Maler, nikech onyuole nyuol manyien. Sama ng'ato nyuol manyien, gik manyien odonjo. Awach nadi, ka nyathi onyuol to fwenyo ni en e piny. Nya winjo ka pastor moro yalo ni ka nyathi onyuole onyuol to nyuole komiyo lwete kama. Mano nyathi molwar piny pangulu mamino cholo. Mi inyuole komiyo lwete kama. Nyiso no mako sulwe ne lwete. Nendo ka dhano tho to tho korie lwete kama. Nyiso ni sulwe ne olal. Mano chalo kod warruok gi bedo nyathi Nyasaye kod nyuol manyien. To mama Yesu wacho ni ka ok onyuol ng'ato nyuol manyien to ok onyal neno pinyruoth Nyasaye. Now, ka ok ibedo onyuoli manyien to kata wach Bwana asifiwe to ok inine pinyruoth Nyasaye. Aneka mondo koni nini tiere teko e msalaba Kalvari. Mane momiyo muma wacho ni kaka no ne Musa chungo Thuond Mula e thim. E kaka ibiro chungo Wuod Nyasaye. Kawuono wakelo Yesu meja. Wakelo jal moliere msalaba. Wakelo Yesu Kristo. Chieng moro chang jowach moro ka ng'ato oro na e WhatsApp. Jal moro no dhi obedo ja devil worshipper. To wacho ni nyocha opacha mo wacho nwa e clip no ni ja devil worshipper opogore gi ja Illuminati to opogore gi ja Freemason. Okoni ja devil worshipper ema loko chunje ji to tere pinyruodh mudho. En tich ne mana golo ng'ato ogole to tere pinyruodh mudho. Mano tij ja devil. To ja Illuminati en ng'at madwaro pesa. Ang'o mojakia erokamano ni Nyasaye mano miang'e gigo. Anakawo gigo ni gin achiel. To ja Freemason en ng'at ma sponsor ja Illuminati mondo bed gi mwandu. To giduto te gitimo misango gi remo to mar dhano. But ministry opogore. Ministry mar ja devil worshipper opogore gi mar Illuminati to opogore gi mar Freemason. Ng'at nyole no maber nikech en no dhi e devil. Jaja nyopuonjo wane ka ng'ato dwaro mondo kik orad gi Satan to tigi muma miluongo ni King James. Mane muma nito moko loko gi iloko gi e pinyruodh mudho nikech jachien dwani mondo ji otim kaka gidwaro. Tiende ni jachien loko gi mondo pach ji oneni mago muma lakini loko gi mayot makonyo jachien donjo kuom ji piyo. To muma ma ji oweyo miluongo ni King James ratil. Mane wach Nyasaye. Mano ng'at mar ariyo. Kinde moko na dhi e lunch wa meeting kamoro. To pastor mane yalo nwa no wacho ni muma ma Nyasaye winjo piyo en King James ratil. Moko gitinde wanyalo ga yala nikech jomo war masani dwaro gik mayot magikalo to gidhi. But the original Bible is King James. Mano ng'at nyolero no maler. To wacho ni gin ka gidwa ketho kanisa to kom gi mondo gigo arambe kaka jo siasa. To gimi pesa gikoni wagone arambe milion 2. Makmana madhabahu to weno wanu mawalosi teni altar kama some mumacha. Kama pastor chungi to koni ni weno mondo walosi. Nito kai weyo ne gimagi loso to gilose to gikete musalapgi. Musalapgi ne musalaba mongol kukuloro ng'iyo piny. E madhabahu ni kanyo to in ok nyal nene giketo mfano mar musalapgi no ma in ng'ata ok nyal nene gine maginene. Koro endalo duto magi keto musalapgi no kanyo nikech mano koro kargi to gine magi ongosa mkutano mar chaji no. To kunegi gene kanyo kata pastor tu ben kode kanyo nikech mano odgi magine magiloso madhabahu. Ng'ato nyolero maler ahinya. To wach no mi afwenyo ni ka ng'ato ng'iyo Yesu msalaba to gigo onge gima nyalo timigo. Mani wacho ni gin korgi church. To kuberi mbele.
an koro no yawo pacha maneno joma tinde kobiro cha to bet chien gin joju chiende ayiba yawo pachi ni we bet chien kidwaro Yesu bed mbele ni to ko bet chien to nitie msalap gino gitimo kama motho mong'ol kama giluwo lwetegi ni teko rume kanisa koro gina gi screen ma ginenigo to gima duong' matero gi e kanisa hani ka gino pastor ma pod Nyasaye tiyogo ema gidwaro mondo gikethi to giketo beda pastor mana kanyo mondo kanisa obed margi. Be very very careful in the church. Nikech jachien so biro gi weche mopogore mondo kethgo kanisa. To mano nogolo chunya eluongo jasiasa mondo gona rambe mar kanisa. Nyasaye mano yawo kanisa no biro gero kanisa nikech wuon fedha gi dhahabu. Bina koduong' mar Kristo Rabi. Teko gi loch gi nyalo gi duong' ne lweto sana meja. Kawuono ma wuoyo kodi kani awacho ni niya nitie teko e msalaba Kalvari. Okang'eyo ni sechandri marom nade. Akia ni selemo marom nade. Akia ni sayuak marom nade. To kawuono Yesu manuliere msalaba Kalvari. Ni kod teko mar muko piny ruodh mudho obiro muko sani gi teko ne mang'eny. Yesu nigi teko mondo wuoloch te chunje te paro te tuoche te dhier te mifwadhi te gimoro amora mok mar Nyasaye Yesu tieko. Adwaro mondo alem kodi nikech Yesu wacho ni gik moko duto mawuono mepolo ne ok opidhi biro pudhi. Ma momiyo kod ne msalaba Kalvari Yesu nigi teko mar wuoyo gimoro amora. Mari no yot malich, mari no yot ok chal gi gik ma jachien timo ne ji. Koro kel mari no ir Yesu sani mondo rad gi Yesu sani mondo ne gik madongo ma Ruodhwa timo nikech Yesu nigi teko te e polo kende piny. Winji Yesu wacho ni biuru duto mjonto wangu mapek tunamiyo ere dhakono ere dichwogono sani ere rangach mokwamo madwaro Yesu mondo migi yweyo wale mukodi wamiyo nyingi duong' osana meja. Iber wuod Nyasaye mangima achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng. Onge ng'ama chielo machalo kodi. Rabi waseyudo ne kare kaka nochung Thuond Mula e thim kaka kochungi ma ng'ato ng'iyo msalaba Kalvari to gige dong'e msalaba kuro to dugo gi kwe. Par dalano, par odno, par kodhino, rie badi Nyasaye mangima. Nyingi musiko yud duong' e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa. Awuok e piny Karachonyo ka uma skul kandiege. An nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya skul. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan mambo leo Kisumu arwaki kanyo. Wan kandiege but od japuonjo elandi japuonjo diembo arwaki kanyo. E kanisa mayande joko wuor leme kanye kama wanti bi modene Nyasaye. Wan rakwaro ka jaduong' Kech Otira. Ilor ka chief tidhi Kogweno primary. Kikalo Kogweno primary matin tibiro yudo Kalbat e badi kora cham Kalbat kanyo bare Kalbat ne badi kora cham ibiro yudo kanisa wa kanyo. Wan Mtongwe St Patrick kanyo nitie kanisa wa. To Nairobi to wan Njogo Road Kaloleni Hall Marjo City but ka chief ilore flyover Mar City Stadium mano kiagi town kiagi kocha tilor Kaloleni stage. Warwaki kuom remb Yesu Kristo ma Nazareth. Nyasaye ma ono mondo gwedhu. Wago sarut no sana no. Duonge pak mondo dogne polo malo. 0720403913. Nyasach kwe gwedhi. Shalom.